Erokamano, Nyasaye otimo ng'wono. Arwako ji duto mag johere mag Lolwe TV. Odiochieng' ma kawuono e chokruok ma Nyasaye otimone gweth mar okinyi. Kapok wachako to walam Nyasaye. Uro maler Nyasach Ibrahim, Nyasach Isaka kod Jakobo, londa mar Kalvari. Jateko yudo duong' kod sani. Yud thuolo e chunywa e ngimawa e pachwa. Kendo molo wachni Nyasaye yud thuolo. Arwako Roho Maler mondo obednwa japuonj, ikel winjo malach kod elruok matut, to wachni okel konyruok e ngimawa a Nyasaye. Yud duong' Nyasaye nikech in Nyasaye machung' tok wachne. Isaya tamwa shikwa tek kod chunje ma joting' wigi. Roho Maler koro wuo kodwa e weche duto, kwa chako to chak kodwa nikech in Alfa kod Omega. E nying loch mar Yesu Kristo akwayo. Amen. E ng'wono mar Nyasaye, Nyasaye otimonwa ng'wono kendo mondo wawinj wachne. Kendo wach Nyasaye mwadhi somo wuok e Ruodhi mar ariyo 7 matindo 3 nyaka 9. Ruodhi mar ariyo 7 matindo 3 nyaka 9. Abiro somo wacho kama: to ne nitie jadhoho 4 manobedo e kar rangach, kendo ne giluwo ng'ato gi ng'ato, mar ang'o wabet ka nyaka watho? Kwa wacho wanadonji e dala, to kech nitie e dala, kendo wanatho kanyo. To kata da wabed mana ka, wabiro tho bende. Ber wadhi mondo wagore e lwet oganda mar jo-Asuria. Ka giwarowa mangima, wanabed mangima. To ka ginegowa, tho ema wanatho. Mine gia malo kapod piny uyu mondo gidhi e kar gudruok mar jo-Asuria. To kane gik e teng kar gudruok mar jo-Asuria, ne ng'ato moro ne onge kanyo. Ne wira, Jehova nosemiyo oganda jo-Asuria winjo duond geche gi duond farese, mana duond oganda maduong', mane giwacho ng'ato gi ng'ato, ne ruodh Israel osewakonwa ruodhi mag jo-Hiti gi ruodhi mag jo-Misri mondo gibi kuomwa. Emomiyo ne gia malo, ne giringo ka piny pod uyu. Ne giweyo hembegi gi faresegi gi kenjegi mana kar gudruok duto kaka nobet. Mine giringo mar konyo ngimagi. Kendo ka jodhogo nochopo e teng kar gudruok, ne gidonjo e hema moro, ne gichiemo kendo modho, kendo ne gikawo fedha kanyo gi dhahabu gi lewni, ne gidhiyo, ne gipandogi, kendo ne giduogo, ne gidonjo e hema machielo, ne gikawo gik moko kanyo bende, ne gidhiyo, ne gipandogi. Eka ne giwacho ng'ato gi ng'ato, ok watim maber, tinende en ndalo mar uma maber, to waling' gi wach. Ka wagalore nyaka piny oru, kethowa nofwenywa. Wadhi uru koro, wadhi wanyis jo od ruoth wach. Amen. Thoro mar wach, kata thuon wach hie, en kaka Nyasaye tiyo gi gik mocha. Kaka Nyasaye tiyo kod gik mocha. Mane wach kata ujumbe hie ma Roho Maler oketo e chunya kod sani. Kendo erokamano ne Nyasaye malich miwuoro motimo thuolo mondo mi wawinj kuome. Kendo wach masomo notimore e ndalo muma, e ndalo mag ruodhi mag Israel, e ndalo mag janabi Elisha, e ndalo ma Israel ne kale weche matek. Muma lero ni e ndalo no, oganda mag Israel nolorore e ohinga mar Israel, kendo ne ok ginyal wuok oko. Ne wira wasik Israel ma jo-Asuria ne ni oko. Ne gin oko mar dala, to ne giyuoro kendo ne gikayo ne lweny.
Ma wach manomiyo oganda mag Israel kaka yudi chiemo, kaka yudi pi onge. Nawera onge ng'ama ne wuok dhi e chiro, onge ng'ama ne wuok dhi e puodho, onge ng'ama ne wuok dhi e tije, onge ng'ama ne nyalo wuok dhi ande. Nawera wasigu mag Israel ne oko. Amen. Mae wach ma adwani wawinjre, kendo Nyasaye obed Nyasaye. Kaka Nyasaye nyalo tiyo kod gik mocha. Adier wan gi gik mocha ma piny nyalo chayo, ma piny nyalo buono, ma piny nyalo kwano ka gik manono. To kuom Nyasaye gin gige Nyasaye mag lweny, kendo gin gik malich ma Nyasaye tiyogo mondo olo lweny. E thuoloni Nyasaye motimo ne ng'wono oketi piny mondo iwinj weche moko, wach manyalo goyi jek, kendo wach manyalo mine igo atua e wuodh yie, kendo e wuodh warruok, wach manyalo yawo gik moko ma samoro in gi tekoni gi riekoni gi pachi weche osetamore ok dhini maber, wach manyalo keto ni yo kama yo onge, wach manyalo ywe pi wang'i kata obedo ni ywak, wach manyalo bedo ni hoch kata obedo ni yo gikodi e nam mageno koro lal, wach ma Nyasaye oketago piny okinyi mondo awuoye kodi kod sani, en wach ma kata ka wecheni ok dhi maber kaka idwaro, to Nyasaye nyalo tiyo gi gima ok ipar ma ang' obed Nyasaye. Chieng' moro ne aneno neno moro ma dichuo moro mane sando oganda mag jomowar e piny Somalia. Jalni ne en achiel kuom jolemo mane lamo e kit lemo mar Waislam. To Nyasaye ne dwa loke. Nyasaye noloke gi yo mane? Nyasaye noloke gi nyako matin, nyako mane odak machiegni kaka jirani. To nyako ni ne jonyuol gi owar, to jalcha to ne imam. Sama ne girado, nyathi matini nokone jalni ni Nyasaye eri, kendo Yesu Kristo mondo otimni maber. To wachno ne odonjone jalni marach, to lingo. Chieng' machielo Roho mar Nyasaye ochako tiyo gi nyathicha ka girado, to wachone ni winjo Yesu Kristo ma ja-Nazareth koro dimbone, oheri kendo dwari. Kaka Nyasaye tiyo gi gik mocha. Wachno nowang'o e jalno mowuok e mitoke, mochwado nyathino mogwayo kabisa, mochwo turo nyaka bade. Mano wach manobedo malit ne polo. To jalno bang' thuolo manok, bang' dwe achiel, ka koro gidhi e lamo margi mar Meka, koidho ndege, to wang'o tere e ndege. To wang'o po ka ayula wang'ni obiro gi fweny mapek, koneno ka Yesu ja-Nazareth ofwenyorene e ndege lik. To Yesu chwero remo, kendo Yesu loko lepe mochido mag kanzo morwako. To ochako neno ka musalaba okete lenda wang'e. Mano wach manomiyo go uwi matek ka en tie e ndege. To ka gigowo kama ne gidhiye, to ne onge kwe, wach no chande. Kendo ka ng'o gik otieno kendo, to ochako kamoninde, oyudo ka musalaba obiro ei odno. Moko ni odno ochido nikech musalaba nyiso kit kafiri. Wach no nosande. Ka notieko bang' juma ariyo, to nochune mondo ringo we din manoleme modonje warruok. Nyaka chieng' kawuono pod oyalo, kendo timo neno gik madongo ma Yesu timo. To gima nomiyo chopo kanyo en wach ma nyathi matin nowachone kata noyalone kuom Yesu wuod Nyasaye. Asomo wach manotimore ndalo muma ka janabi Elisha okoro wach, kisomo malo mar wachno, ni kech mane duong' e kambi e aganda mag Israel e piny Jerusalem.
Elisha nokoro wach ni Jehova kinyne noyaw diris mag polo kendo mogo na usi otonglo achiel kata shairi achiel. Mae wach manomiyo jal ma japach jatruoth no siem Elisha ni kata bed mana nang'o matimore mano ok nyalre, to wacho ni winjo in teri wacho kamano to ng'e malong'o ni kiny ni ne giwang'i to ok ne bil gi dhogi. Wach manomiyo Nyasaye otimo ono kod odhiambo mar odiochieng' ma kinyne to weche mane Elisha koro chopo kare. Wach matemo lero en ni ono notimore adier kokalo kuom jomoko manok. Jogi achiel kata kuomgi ne gin jang'wen, to jang'wen gi ne nigi wach achiel manoriwogi mane sandogi. Jang'wen gi eigi ka ne gin jodhoho kendo ne gin joma ne oseng'og oko mar dala mar Israel. Nogolgi oko pap mar angach moketgi kanyo mondo gibedi girit thogi ne wira. Ka dho mako ng'ato kaka muma wache tim Jo-Lawi 13 ni ka ng'ato tuo marach mar dho gore kuome, jalno ikwano ng'at mogak kendo nyaka odhi jadolo mar dhood Harun mondo none ocheke kako chal. Koyude ka gino en dho tipoge goganda ne wiro gak. En ng'ama kawuotho to rwako lewni moyiecho yiech. En ng'ama kawuotho to go koko ka en e wang'a yo ni agak agak agak. Aeto ng'ama romo kode onge, ji baro weyo ne wang'a yo. Wira ng'ama oromo kode kata ogere kuome kata omule kata omose, jalno be bedo mogak kuom ndalo 7 e nyim Nyasaye nyaka e nyim oganda. Mano ne tuo marach miwuoro, tuo mar dhoho. To yudore jang'wen moko ka lweny pek e kambi mar Israel. Kech duong' ja-Asuria mawasik Israel bendo kayo to yuoro ne lweny gibiro go kambi e paw lweny paw Dora. Ng'ama wuogo oko onge, ng'ama dog iye onge, ng'ama nyalo neno kwe onge. Nowera jasik Israel ni oko, to jasigu machielo miluongo kech kod riyo bende ni e dala. Kaka ji timre onge, to jodhogi to gol oko. Gini koro ng'ama dewgi onge. Kech ka ng'ato jadhoho to itero ne chiemo, tibolo negi chien to gidhe gikawo. Mano tuo ma ng'ato ok nyal mosore kata tudore gi ng'ato. En gima landore. To mae wach manomako jang'wen gi. Wasomo e Ruodhi mar 2 7 matindo 3. To wach oyudore ni ka gin oko kanyo to giwuoyo jodhoho. Wira dhoho komako ng'ato nyalo chodo lwete te machak chod nyaka lith tiende. Dhoho dholo ringre ng'ato aeto redho piny. Dhoho miyo ng'ato kata ka onyono mach to ok owinj rem. Mach wang'e awang'a tiende cells mag dende otho te. En tuo manego cells mag del ma ng'ato dong' adong'a koonge gima onyalo winje ngimane. Mano miyo lwetege chot lwar alwara to dong' ahindo ka en ng'ama dendo odong' apum ma kata omako mana wang' ng'ato kata omako ng'ato to yuyo madong' apum. Iluongo dhoho tuo magalagala ahinya. En tuo mane onge yadhe, en tuo mane ok thiedhre, en tuo mane ketho gik mabeyo mag ringruok mar ngima mar ng'ato. To mae gima omako jang'wen gi kama gibete giwuoyo kendgi. Momiyo awacho ni Gik Mocha Nyasaye nyalo tiyogo. Adier e piny luo ka ng'ato ndalo machon mag kwerewa, ka ng'ato dho mako to jalno ni ikete ot aeto itwe tiende gi tol. Kama otwe tiende gi tol no, ka oywa tol to ne ka tol pod yukni te kibiro sone chiemo gi e bwo dhot to onge ng'ama chopo ire kone ka gino koro osenure ahinya. To ka tuono onege to nigo ot piny ruombore kuome. Onge ng'ama ne nyalo mulo kata ringre mondo dhi oiki. Haleluya. Gima nyap ma piny ochayo ma Nyasaye nyalo tiyogo. Jadho adhoa ubedo piny, kech oromogi, chandruok oromogi, paro ogik kodgi e nam. Gima ginyalo timo onge, ng'ama dewgi onge, to giwacho e chunygi adier ei dala mar Israel kech duong'e.
to oko kama wantieni kech duonge bath wakoni wasigu mag jasuria bendo kayo ne lweny onge gima nyalo timo ka waketho chik mar bedo jadhoho ma wadonje dala Israel wabiro tho era chik okoyienwa mondo wadonji agone ruoth erokamano to bende gima wadwaro makech omako en chiemo to dala kanyo be kech duonge chiemo onge wera kaka nyikelo no chiemo ng'ama kelo onge sani mi onge gimomiyo de wadoge dala no to adier ka wadhir jasuria ginyalo ng'wononwa kata ginyalo negowa nikech gin wasik Israel to wachno nodonje chunygi to girwako yie monyonore kabisa girwako paro ma onge gima dok e chunygi gikone kara ka wabedo kama wantieni wabiro tho ka wadonje kambi mar Israel wabiro tho kata ka wasikwa ma jasuria wadonje kambi gi kama gintie ka ginyalo negowa pod wabiro tho onge ohala linga ni an kora rito tho onge ohala linga ni an kora rito gima biro timore onge ohala donga liare kamano nyamasi kapachi ogi kodie nam ineno ni koro onge geno koro onge yo machielo koro onge resruok koro onge gweth manyalo timore ne ngimani koro onge ono moro ma gima dwana gole ng'ato ne kata in ng'ama piny ok dukwan ka gimoro kati bed ng'ama geno ne olal kati bed ng'ama ok osomo kati bed ni onge mwandu in giluti nono kati bed piny ochayi kati bed ji ok dewi kata ng'ama konyi onge kata ng'ama dewi kama intieno ma winji chandrugi onge to ne ging'ene ya ewi gi malo ka nitie Nyasaye mano ng'eyo kimako ichni Nyasaye moserito ngimani Nyasaye momi muya miyueyo no Nyasaye monge ni omiyo remo ringe dendi Nyasaye monge gi nyingi Nyasaye mapok oloyo lweny Nyasaye ma ok we jomo jwang' mondikini jomithiro haleluya nyalo ringo dhiri Nyasaye nevera Nyasaye no e kar resruok ne jomithiro mano Zaburi 9:9 ng'ata ma lweny oromo Nyasaye bedo ne kar konyruok ng'ata ma wach peke ngimane Nyasaye bedo ne resruok ng'ata ma wasike oane piny lweny orome gi kes samoro lweny orome e keny manodonje igoye kabulo di chingotieno onego dog ir Nyasaye owache ne Jehova ine ma in wuon lweny wera onge gir lweny mano losi ne ng'amo yie mano loe onge bura mano go ataro mar ng'amo yie kum Jehova mano loe onge gimora mora kato beda ng'oma Satan oloso ng'amo yie kum Nyasaye Nyasaye ok nyal loweyo mondo wasike loe Nyasaye ok nyal yie mondo lweny loe Nyasaye ok nyal yie mondo one wich kuot kogeno kum Jehova mumalero ni jodhoka no ng'ade chunygi koni wana chom jasuria kata gin wasikwa kamano kata gi ng'ado yaro ne lweny kata gi sea malo mondo gineg Israel wan wabiro dhi athiya ne gichako wuoth ka gidhi gichomo kambi mar oganda mag jasuria sama ne gin e yo ka gidhi yie oseidhogi Nyasaye dwani mondo yud duong' e wach manyo janabi Elisha koro kuom oganda mag Israel ne wach manyo kelo pek wach manyo kelo dayo wach manyo kelo ywagruok wach manyo kelo kuyo wach manyo tieko moro mar jo Israel jo Nyasaye hie joka Jakobo nyekwa Ibrahim katera wach no Jehova tieko kokalo kuom yie mar janabi iluongo Elisha jal manyo wacho ni winjo kata ji odong' chamo chetho kuoro kata ji chamo pien punda kata ji chamo odech umge kata gima gichamo onge onyalo bedo kinde ni mochumi rach ma ng'ato kaka timo onge kako chul kata rento tame kaka weche dhine maber tich bende onge pesa onge ngimo bedo matek Nyasaye nyalo tiyo Gik Mocha Nyasaye nyalo animalo Nyasaye nyalo animalo makal kodi ngera Nyasaye nyalo animalo malo ni washigi Nyasaye nyalo animalo make yamo te nyime Nyasaye nyalo makulwete kelwa irwako yie iwe nade ere gima chunyi neno ere wach mara maler wuoye kodi ere yie mose ide kum wach ma wuoye ka jadhadhoa jal matiende pum jal ma lwetege onge jal ma wuotho to chanjo jal ma geno rume ngimane jal ma dendo tima dhondi jal ma remo chwer kume gi tutu jal ma gima ber man kume onge
jal ma jodala gi ongogo we oko, jal ma piny osejwang'o, jal modong' ni en koro gak, jal ma moro onge chunye, koni an aseng'ado bura, ne inyalo ng'ado bura, kata ji ochayi, kata in nyako moseleo, ma koni an kata wuoyi manyalo kenda onge, inyalo ng'ado bura, kata ibed mana dhako, ma ok nyalo yudo nyathi e keny manodonje, inyalo ng'ado bura dichiel, ni oseriemba keny mokwongo, ochako riemba keny mar ariyo, sani koro gima dwa timo akia, kama ogik ne lweny nitie, ma peke keny mantie sani ni, agone Ruoth erokamano, wan gi Nyasaye ma chuny nyithindo imon, Nyasaye ma yoyo pi wang' dhako ma ywak, Nyasaye ma maka maka lwet ng'ato modong' adong' e liare, odong' e pap ma piny ochayo, mong'udho law kuome ji ojaro, jal ma ji wuoyo kuome ogo mbakane, jal ma ok nyal ribo gi ng'ato, odong' kende chunye wachone niya, onega mal kata suma tho hai, onega dera, ok ane gima onega dag e piny. Mane nyingo ma Nyasaye dwaro, nane ng'ama Nyasach Israel nyalo timone, mane ng'ama Nyasaye nyalo ane malo, mane ng'ama pi wang'e olokore chiembe, aluongo gola nyalo gole, omunga jateko nyalo ywaye, kata ibed mane bwodara japiny, kata mor mar chunyi nosea, kata isebedo piny ka kori fundo, neno ni monde dare ai, aluoro Nyasaye malich matiyo Gik Mocha, jal manodonje piny Misiri, sama Farao ne thiano, Nyasaye no kelo gik mathindo thindo, no tiyo gi lwang'ni, no tiyo nyaka gi nyuogo, Nyasaye no tiyo gik ma piny ochayo, ma Nyasaye no amalo, ma Wuoro Maler no locho, ma ang'o dado ji Israel gi bat morie, kuom wach ma Ruoth oketo e lweta, kata mana sani gik michayo, Israel jo Misri ne okwan ka ji, no chagi, no ojargi, Nyasaye no ane gi malo, Joseph miluongo ni Joseph maka Jakobo, Nyasaye no gole, e diere jela jo michayo go, Nyasaye mano omiyo chi Manoa, dhako mano leo malor, Nyasaye no omiyo nyathi, ene ma wuoyo kuome Nyasaye, mano paro Ana, matiyo Gik Mocha ma ji ochayo, mogol ng'ate pidho yugi, kati bed mane pidho yugi, sa sigo koro se niang'ni, mibedo ninja gir geno onge, dala ugiranga uborwenyi, mor mar chunyi bendo dar, kati bed ng'ama tuo se chamo, ma tuo tieki, ne kaka jodho ang'wen, ochomo kambi mar wasigu, ka gini jo lweny man gi gige lweny, gionge gige lweny minyalo kedugo, gini gi Nyasaye kende, gikoni wan wadhi dwaro gima wadhi chamo, e dir wasigu ma wasikigo, jo mineno wasigu Nyasaye, nyalo rungo gi mondo gipidhi, Nyasaye nyalo rungo gi mondo gidwokni gigi, dung odog na mena, sama ne jodho wuotho, Muma lero ni ka giwuotho kama, tiende gi motimo pum, no chalo ne jo Asuria, geche mag lweny, haleluya, tiende gi motimo pum no chalo ne jo Asuria, oganda maduong' mag jo Hiti, oganda maduong' mag jo Misri, magi wacho e kindgi niya, nenore no oganda mag Israel, osewako jo lweny mag jo Misri, osewako jo lweny mag jo Hiti, waringo watony wa ai, sama ne giringo ka gia, Muma lero ne giwe gimora mora, giwe lewni, giwe chiemo, ne gisedak kanyo ndalo mabuora, ma nyaka ema ma gin go, nyaka farese gi kenyne, nyaka gigi tema ne gin go, ne giringo ka giweyo, Muma lero nang'o, chiemo mane gichamo, mane gin go mane keto stock, ne giwe kambi, ne giringo gima chama tuone, ne giringo mane gimuonya lakgi, ka giwuoro ne oganda mag jo Israel, osewako jo Misri, biro gi farese gi geche, agone Ruoth no erokamano, Nyasaye mako donjo e ng'ama odong', ng'ama piny ochayo ma chunye lit, ma chieng' cha oparo Mephibosheth, wuod nyakwar Odi Jonathan, ma nyakwar Saulo ka Kish, ma wang'o Mephibosheth, jal marang'ol ma onge geno, jal ma tiende welo onge gima ber kuome, agone Ruoth erokamano, jateko ruodho warruogno, tinene ni biro timo ono, ne jal modong' nyathi kech, ma ywak odayo geno onge chunye, kata bed mana chi liel, momagi gima ber onge ngimane, ang'eyo Nyasaye magolo ji e pidho yoge, ang'eyo Nyasaye mane ji malo, ang'eyo akelo makelo gima onge, ang'eyo gola magolo ji anete, ang'eyo uma ma umo lak jo nyiero, kato ma igigi te, midong' modiri aka, Nyasaye ma jawiro ma jaduogo, e akele jateko no walo Yesu simba jateko, jal mane kimirwa, na onyuole e yor ono, ka onge ng'ama ong'eyo kaka onyuole, no bire yor ono, piny no cha
jae, kara kamano karen manotingo resruok, piny no jare, kara kamano en manotingo geno, piny no buone, kara kamano notingo ngima, piny no ng'ule, kara kamano en manokelo warruok, tinende iwinjo, kawe yie moro matin, kiramo ne diera, kata piny odong' kodi, kata ionge tich, kata ionge nyithindo, kata nyuolo sewei, kata ionge pesa, kata ionge somo, kata ionge lewni, kata ionge ot mar donjo, kata ionge geno, kata ywak ileo, kata ionge kniena, Nyasaye mar mbaka mar umbe lwenje, Nyasaye mar atego mar mbi, tinendo sewalo Yesu, amina jakondo mula, sibuor mag od Juda, achiel mar apar, ka chunyi yie, walam kodi Nyasaye, nwere Nyasaye timo ono, kuom weche malich miwuoro, Nyasaye malich mar mbaka, jal mabade gi loch gi teko, osewalo misumbane, ene Yesu raboni, owalo wuode achiel kende, ene manoloyo thao, ene manoloyo tuoche, ene manoloyo neko, ene manomiyo pudhe, noyudo teke chongegi, nyaka tiendegi, ene momiyo nyaka rong'onde, nodiro nyaka ludhe, ene Yesu kende, jal machiro jomothao, apako jateko jakayuda, sibuor mag od Juda, kiyie walam kodi Nyasaye. Bochungi piny, riebadi TV kama, osana jateko, wachi nigi loch, jodho ang'wen kende, notamo kambi te, mag oganda mag jo-Asuria, jodho ang'wen kende, ni tiyo ka piny ochayogi, mane gikelo duoko, mag weche mabeyo manokor, ngima jo-Israel, agoni ni erokamano jateko, awali simba jadolo mar Melkisedek, adhiali nikech intie, erokamano ruodh ng'wono, ia malo ne dhako ne gede chuone, ia malo ne kijana ne nyakone, ia malo ne dhako mageno lal nene, ia malo ne kenyne baba, ia malo ne jogi maler, iwar chunjo madwaro warruok, ilone gi lwenye sana jakech, migine ng'wono kod nyalo, ichango jatuo, uneloyo gi nyalo ni, thulo ni Jehova, kata bed ura, kata bed kuong, kata bed twich magalagala, e nyingi Yesu Kristo ma ja-Nazaret, nyalo gi teko nitie, ne ng'amo yie, tingi malo gi ne duoko, ka loch gi teko nyisore, e nyingi Yesu Kristo akwayo. Amen. An ma wuoyo kodi an Pastor ALFRED ODOYO, Nyasaye ma jang'wono, oketa ya loch Nyasaye piny Nairobi, kanye mantie piny Karanja, Kibera, Hookers Market, ka Nyasaye otimo ni ng'wono, wanyalo tudore mondo nyinge iduong', e wach manade miwinjo ka chunyi, Roho Maler wuoyo kodi, inyalo gochona namba ma 0723-396805, kata 0101 mar Airtel 396805, kaka gin piny kanyono. Nyasacho mating'o ji malo mondo ting'i malo, Nyasaye malocho ni ji mondo loch kodi, antie buo bandera mar God's Divine Word Ministries, kanye moyale wach Nyasaye. Nyasaye mondo gwedh Lolwe TV, Nyasaye gwedh ji te matiyo iye ka, kendo ting'i malo. Nyasaye gwedh pinyo mar Kenya, endaloni ma ji dhi e siasa, mondo Nyasaye okal kodwa, okel kwe modhiero ng'eyo, ka duong'ne gi lochne umowa, ka teko ne miyo piny Kenya bedo piny ma kwe nitie. Walamo Nyasaye no ni biro lochonwa, kendo biro kalo kodwa weche te. Duonge pak odogne, gini en marwa, mar Jaluo. Shalom, waradi tich ang'wen manyien, e nying Yesu Kristo. Amen.